wiji medo chiew kendo bang' ka gino notimore taneno kaka josiasa osebedo katiyo gi thumbe mag jongolo makaluo ahinya to koro mar dongo swag chwade gi nyundo onge jasiasa mapok otiyo kode ta kigomba ka dongo swag to bro ng'isi ni onge jasiasa mosechule kata nduru aparo ni odongo swag koro nego manyo kil mondo dhi e court mondo yud kaka nyalo yudo chamo luche nikech wawacho ni magi gin pok ma onego bed ni konyo ng'ato omiyo aparo ni gima nyocha notimore juma mokalo no en rayaw mar wang' manyiso ganda ni mae kama piny ochiko kik iwe ng'ato nyori kata ng'ato ti kodi marach ti gi ratiro mari marach to be onyiso josiasa sama uhaya ukodesa jok mumiyo tich koro umbe kik ikawa ng'ato ni ng'ato DJ nyaka ikaw DJ mong'e chike mag thum ong'e ni to thum watiyogo ni ben thum ma wuon go nyalo dwaro no chule kata ng'o kik rwakie shida yero kama na inya wach mangima mokalo wamedo kwa joma bende gi nderepe mondo bed motang' e ndara an gima nyo litna mokalo en masira manyo timore joma ne dhi e liel ka kendo kato bedo ni wuoth motieno ji pone gi paro mara jomoko wacho no chunge jomoko wacho no yiene ji to mak mana pa ni kembe mag buses ma ringo e safar mara bora kaber to gine gibedo kata mana gi drepe ariyo magi ji nyalo wilore olo nyalo mako ng'ato mane gima chik wacho Victor kapok omi bus ma tiyo gotieno leses mar ting'o jowuoth achiel kuom chike en ga ni nyaka obed gi drepe ariyo mar ariyo ing'e ni chik inyalo paro ka chik nolosi chien kacha mar TLB manyiso time sheet ma onego bed ni ng'ato wacho ni saa ariyo wuok Nairobi saa ariyo gi nus an Limuru saa 4 an kama saa ma kochopo kanyo ka saa pok oromo to polis oyude to nego bed ni olero nikech en ranyisi ni noringo matek moloyo magi gin chike manitie mak mana ni mana kaka wajaywago pile chik nitie to chik en gima ondike e kalatas dhano ema nyaka ket chik ti yero kamano Roslyn oyawre Erokamano nya Roslyn pod wamedo ng'ian na tudruok e lony manyien manyasa ni nyakor Mgajwang Charles ka wadonje kuku mar wach ma kawuono odiochieng' manyoro riwruoge moko mag piny owacho moko mag oganda nyowuok oko kendo diero nyinge ji 25 mage wacho ni jogi onge kod kido kata tim gi bedruok maber madang migi thuolo marito apise mag piny owacho kata mag jopiny iparo nade wi okang' ni ing'e ni Victor mae gima sewache pacha kinde duto kaka nene kendo gimanyo riwruogni owacho iluongo ni National Integrity Alliance yes okobor gi gima osumba ogai mar doho mama Chief Justice Martha Koome ande nowacho chien kacha ni nitie moko kuom josiasa ma ok onego kaber to puodhi ma en kaluwore gi dondi maluoro gi ka gi kacha to Victor en gima lit ahinya ni jopiny ywak to jopiny ogogo ema bende sama koro weche odoko matek to chak loko paro inyalo paro gima notimore chien kacha ka Mikai Anne Waiguru newe bedo jatend migao ka koro nodhi chung kaka gavana to nowach ni oyo no gweta kaka jatend migao kata doko ni no kodonjne ok oyude gi bura mora mora to en nikech chilo manomiene chilo mar kuo mar pesa mar National Youth Service to inyalo paro gima ne Jokirinyaga owacho ni wenwa gouru kata en jakuo to en jakuowa waseneno ka ji mopogore opogore nyinge gi gwelo ni oyo ng'ane chilo omieno kaber to konego bedie lemo mar telo tineno ka ji ringo dhi e doho nikech chik wacho ni nyaka yal matiek bura to bura itieko mana e Supreme Court tiende ni ka bura ong'ado doho matin ong'ado ni gi makosa tinyalo dhi e doho mamalo doho mamalo koyudi gi makosa tinyalo dhi e doho mar apil doho mar apil koyudi gi makosa tidhi e Supreme Court koro ka Supreme Court pok ong'ado to pod iler ka pamba kata nanyiso uchien kacha na ywak mane chenro mar kaka wanene kani ing'e ni jang'ad bura kato neni mana kikwalo gweno to kokele mbele ni
to en mano gimokia obiro tiyo gi neno ma jamin wach ochiwo prosecution. To Kenya ka bende chandruok maduong' ma wan go sasa kaka sani na neno achiel kuom jok moluong nyinge gi ji 25 go ni kik chung. Na neno ka johera mage wacho ni uwe chandowa nikech kata mana Uhuru Kenyatta gi William Ruto higa 2013 ne nigi bura e doho to ne pod gichung' magitelo. Koro ma ok opogore to ne gitimo richo. Supreme Court jatatije ka EACC duol ma ochung' ne weche mibadhi pachoka yande nowacho ni nitie weche ariyo. Nitiere gima chik wacho to nitiere gima jopiny neno. To nowacho ni jopiny ma jo Kenya ma jogo ombulu ema biro amua kit ngima ma gidwa dago. Kiyiero ng'ama ichichgo nikech doho pok oyude gi makosa to kik ibi ywagi ka koro lokore sama koro ene ofis koro timo gige kik ibi ywagi nikech nogo ngero moro ni kama iro dung'ie nyaka beni mach nitie. To ka en bura momako ng'ato ma higni gi te pok opuodhe pok obedo maler bura pod omaka ng'ato to nyaka ichijie beni to en nang'o nikech adieri ok tow. Miriambo to en kata odhi mana manade to gikone to adieri biro wuok. Koro gima nyalo wacho Victor en ni jogi nogolo nyinge 25 to jok ma ichich go ng'eny MCS ka joma dwa chunga ma motiyo gi barupe wedegi manosetho anyuola ma onge barupe school te mang'eny. To joma niania gi buche CDF ka wajumbe ka joma niania gi buche mag CDF mane odonjore CDF kata doko ni wajumbe ok onego donjre te mang'eny. To women rep woman representatives ma bura alwora motiyo marach gi pesa mag ngaf te mang'eny. So ji 25 gi pacha magi mana tin gi. Aparo ni japiny ema nyaka ng'adi to kae kama ji kaka Otiende Amolo gere mane nitie Bobby Mkangi gere akwano magi nikech magi jok mane nitie kindiko katiba mar Kenya. Jolony okinde mosomo weche chike maler biro ng'isi ni katiba nigi weche ariyo. Chik nigi weche ariyo. Nitiere gimondiki to nitie gima ne nie pach jondiko. The letter and the spirit. King'iyo wes mar bidhruok e katiba integrity chapter 6 misiki wacho ni owacho gigi te owacho maler kabisa. To koro mana gimwa ywago pile gimondike book en gimondiki japinye manyaka amua japinye manyaka tigombuche e yiero ng'ama ichich go ni jamibadhi kata janek kata jakuo to gi yiero ng'at moparo ni nyalo tiyone. Nitie do tieng' diriyo ka do mado mwang'eyo mar yalo bura gi do mar wang' jopiny ilongo ni social justice to gi the legal justice. Kora paro ni jopiny bende nitie kod ting' mar ng'eyo ni to ng'ani ma weche luorogi to gin weche mag bedro kata mana mar gajro gi pesa mar jopiny. Kata kiwe pesa kende Victor nitiere jok ma buche luoro mag maundu nitiere ng'at mane kia ogo contractor kendo picho nena na kogoe maler nitiere mana kaka ng'isi no nitiere jok ma ong'e maber ni barup school malong'o school manosome malong'o to onge go to barua to chiwo mang'iso ni no somo kata nyaka e university. So mago be nyaka ng'ido ka samoro tiyo gi barupo wadgi samoro ong'iewo ineno kata nitie mjumbe moro ma holo marokak ma japuonj maduong' e skul miwacho ni notime penjo osewuok oko mowacho ni an akia ng'ane. An naonge gi japuonjre ma nyinge en Oscar Sudi. Haya, pod ibro ne aneno. Nikech iwacho ni doho ema amua. Chal ka gima wane kama tek ahinya nikech IEBC bende wacho ni gin gionge gi teko matimo kamano. Nikech teko duto mag mako bura ne ng'ato ni e lwet ODPP. Victor ing'eni kato koro dwaro jolony e weche chike. Nikech nyocha nawinjo kokil moro be wacho ni IEBC be wang' jopiny. IEBC nyalo ng'ado mondo ng'at ma neno ni IEBC owe oko ni emodhi e doho ni IEBC otama chung'. Nikech giwacho na koso makosa makama. Mana gimi wacho nitie doho mar jopiny
to nitiere doho mar chik ma wang'eyo. To wach maduong' mogik en doho mar jopiny, nikech jok miyierogi ok dhi tiyo doho mar chik mwang'eyo, gidhi tiyo jopiny. Doho mar chik mwang'eyo ok golo osuru, japiny ema golo osuru michamo. Doho mar chik ok dwar ndara, japiny ema dwaro ndara. Doho mar chik ok dwaro osiptal, japiny ema dwaro osiptal. Koro japiny ema nyaka ng'adi e chunye. Nito kama iro dumie ni mach nitie koso ma en ong'wengo. To ng'wengo bing'e ni ka chieng' owuok to ng'wengo lalga. To ma iro manade ma en osika sika ma kata chieng' owuok to pod en antie ni. Mage gik ma jopiny nyaka penjre. Aparo bende ni gima samoro ne oketho japiny bedo gi thuolo mar ng'eyo gigi matut en bura mano ng'ado higa mar 2013 mane riwruoge mag oganda nomako ne President Uhuru Kenyatta gi jalupne ndalo mane gidwa chung'. Ka koro nosekethe kamacha, koro doho mabiro gi bende tiyo mana kode kaka bura mane Okiya Mtoto omako dwe mar adek higa ni. Doho nong'ado ni mana kaka nowe Uhuru Kenyatta gi jalupne mochung'. Koro magi bende gineno ni kamoro gimbe wegi aweya, jopiny odhi oyier kendgi. To karang'o momiyo jopiny pod osiko wacho na wach gik manotimore e higa 2007. Ka doho nosewacho ni jogo weya ochung', ang'o omiyo jopiny pod wuoyo? Pod odok mae gima ng'isi Victor. Nitiere doho mwang'eyo, the judiciary, to nitiere doho mar jopiny. Ipani ng'ama ne kuom hawe marach oneg watne e lweny matok yiero ma higa 2007. En inyalo ng'ise ni doho noyudo ni jogo onge makosa gi chunga chunga. To watne to nonegi. Koro dokie gima ng'isi doho mar japiny. Japiny onena nena maber ng'at mane omi tich ka lwete ni nono, to bang' kotieko tich ma koro tam ne rumo to gero od gorofa to timo ang'o to timo ang'o to timo ang'o, to en koro luokore magi pesa. Sani koro dwa chung'. Sani japiny koro dwa gone kura. Ka kiny odoko chako chamo, japiny dwa ywak ne ng'a. Jolony moko bende wacho ni weche mag bidhruok gi timbe dhano ni samoro ok dwa chik moro ma chike. Gin gik moko ma samoro ji puonjore kaka jodak. Gidwaro kido. Dongo mar ng'ato. Kido mar ng'ato. Nikech chik en musmeno. Chik ing'e ni ng'ado kadhi mbele, to ng'ado kodok chien. Chik achiel mawacho ni ng'ama doho yudo gi makosa mar bedo ni ok obidhore, onego tam chung'. To chik no wacho ni ng'ama doho pok oyudo gi makosa. Doho ema nyaka yudo gi makosa. Wacho ni you are innocent until proven guilty. To chik achiel no bende wacho nang'o? Ni ng'ama telo nyaka bed ng'ama nigi bidhruok. Nitiere kido mar ng'ama telo ne oganda. Koro adieri mar wacho ni gik moko kaka bidhruok girigi gin gik moko ok ndike chik. Kidhi e piny Japan kuom ranyisi, gionge chik mondiki ma tayo weche bidhruok, integrity. To en kido mar oganda, en culture mar oganda. Kochakore tin, ineno ka kanda moro yande ringo ma nyithindo moko, nyithi skul dwa ng'ado ndara, nyithindo mathiso kabisa, kia ma jo nasari dwa ng'ado ndara. To gichung' e bath ndara, to jamtoko nenogi to chung'. To ka nyithindo giseng'ado ndara, jamtoko kalo, to nyithindo gi ok odhi. Gichung', gilokore, ging'iyo jamtoka ma gikulore ne yor luor. Jamtoka to osedhi. Tiende ni gidongo ka ging'e ni ber kigo erokamano ka ng'ato timo ni gima ber. Emomiyo ineno ka pinje makamago, ka gach reru ogore piny, ma en kambi manitiere jata tije, en gi CEO, to en gi directors, to en gi jotich mamoko. To jatend migawo mochung' ne yore wuoth e sirikal ema gwe tao. Okawo ting'. To Kenya ka wenwa uru jakuowa. To kende mabro gola. Wenwa uru mano jakuowa. Kwani en moango kwelo. En moango bet gi bura e koto, uru gi Ruto dong no bet gi bura to pod ochung' moyier. So kaka wamedo wuoyo kamano, e kaka onego wagoli e pachwa geno moro amora mar bedo gi lokruok. Tini chike gi chalo nono, kamoro kada mana yiero ni ok dhi konyo kama duong' ahinya. Nikech kuom ranyisi dhano 25 gi mamoko kuom gi no luongo nyinge gi, nitie gi buche ma takoni ni magi mana 25. Mana 25. Nitiere kata mana ing'eni mane giketo nyaka wajumbe. Kako ridonje MCS ka ibro age ng'wech. Koro ji 25 gi kuom ranyisi Charles
pod giwacho ni nyaka do kuonge yalo mayudwa kod ketho nyaka do mogik mwaseluorore duto te mag yalo bura nyaka Supreme Court eka koro wanyalo yie kod gima joge wacho to gin mana kare gin kare nikech chik bende wacho ni nyaka kuonge yali ko mondo yud gi ketho. An gima wacho Victor kaka nene ang'iso japiny ma jago kura ni doho Supreme Court ok ringe ndara Supreme Court ka tuo to ok dhi hospital boko obed matuo. Supreme Court onge nyathine ma dhi form 1 madwaro basari. Supreme Court onge ng'at ma odwani mondo chiem. In japiny ma jogo ombulu in ma in wuon wach. Doho mar japiny ema onego amua jogi. Japinye monge kama wuoche diye. Japinye monge kama wuoche. Ene monge gimo dwaro. Supreme Court ok rwako wuoche. Ero kamano. Mana kaka jawacho, nang'iso ji gi corona ka ni yawa, corona ok mak sirikal. Weng'iyo ni kiano sirikal otimo ang'o. Jok manyo kuom hawe marach otho nikech tuo mar corona. Gini ng'eni gi tho makar gi orum. Be ok nochako dogie. Kidokie tibro mana wach kaka sigana ni ng'ane ne corona emonego. To sirikal to pod nitie. Iwinjo nyathi sirikal ma corona onego. Onge. Chal gi mibadhi. Chal gi bidhruok, integrity. Ija piny ma jago kura kineno ni lubang nyaneno osiepna moro jafwambo nyoro na kanda moro clip moro mawacho ni sama ichamo jasiasa tinyiero to sama jasiasa koro kao ndara ogere iye okao hospital ogero iye okao udi ogere iye tibiro ywak. Yiero en mari. Tim yiero mari makare nyakor Mgajwang' yier ber kata yier rach duto ni elweti tarik 9 dwe mar 8 higa ni kidong kod ndalo 78 kende nyakwar Mgajwang'. Chas mopogore kod mano wang' ni kwan jomochung' kaka independent candidates e kom mar tend piny Kenya dobedo mang'eny mokalo. Ang'eni kawuono gin gi bura moro Bomas of Kenya mar puonjogi chike manitiere mag yiero kod kaka onego bed ni gitayo campaigns mage. Ma en gima waluongo ni historic nyaka ne Kenya chak bedo piny mar multi-party. Ato kane ka jogi te dhi bete oboke mar yiero ging'eny ahinya. Ing'eni nitiere romo ma kawuono no to oboke en romo mochuno. Ok en romo motenore gi chik. En romo motenore gi tayo tije e duol mar IEBC. So kata kineno ka jochung' moko kodhi ok bi bedo gima lich ahinya. En administrative. Idhi mana ng'is gini oyo jothurwa wanie gini kanyakla koro mae kaka waneno ni mondo wawuoth thuru. Aparo ni romo maduong' en kama gibiro tero oboke gi mag dwaro yiero kama idwaro ni dhiye gi chek mar siling $1,000,000 kama idwaro ni dhiye gi sei mar ji ma ok tin ne 2,000 mosirie moro ka moro kuom koro kanye kama wabiro ng'e manumu gi motuo kanye kama ibiro nene ka kwan ni dok piny kata nyaka ka ng'eny ahinya kamoro kata na ji 9-10 ji mathoth aneno kidhi gwetho oko kar pesa ni to gi kar nyinge gi ing'e ni chik wacho kanyo be pek nitie Victor nikech chike mag yiero wacho ni nyinge 2,000 gi boki kila nying nikech mano to ng'ato ne nadhi e ndara to kwanya nyinge ikelo nying gi namba mar opande. To namba mar opande ka be nitie chik ma riti ne ng'ato bro dhi e doho nikech ng'ato bro wacho ni mano koro infringe on privacy idonje ka chiend ng'ato ahinya. Ina paro bura manie nyim doho kata sani mar huduma namba mochuno ni mondo duok paro mar chik no e bunge mondo lange maber. Koro kapoko lang paro no maber mondo bi yud namba kipande mar ng'ato be bro bet lweny. Makanye biro winje ni otigi namba na tano kasiro ng'ano. Weche biro bedo mathoth. Gikone taneno ni ji madhi chung' ka laro komten piny Kenya ok dhi bedo maloyo ji 10 ka ng'eny. Aneno ka jomoko dhi luare bath yote. Kech ing'eni mokwongo achiedh nade thoth challenges ng'eny. Mokwongo ji 40 gi mani ng'eni wang'iyo buk ok wang'iyo oboke mar kura. Nikech ng'iyane picha nembo riwruok kata chama ma ng'ato chungo page achiel kata kalatas achiel nyalo ting'o ji adi kamoro ka ng'eny to ji 5 ka gin ji 40 mano kalatas 8 chiegni romo gi gazet mar ombulu achiel mano ombulu achiel koro ng'isa ni Dani ma jahigni 82 ma Nyasaye pod okudho ne muya madadhi e yiero cha
ma kamoro tuo ogol mane osiptal odwa ng'iyo kamoro ng'at modwaro ni kalatas mogik kech kanyo be wach dhi betie iketo nyinge gi kaluwore gang'o alphabet kosang'o korki manyo ni jogi okwalo kura ok ine ka nying ng'ane onge kanyo be wach biro betie. Ing'eni Kenya ka en kuma ji beda kicha to neno kama both nitie matin kanyo ma koro yiengore ok ane ka jogi dhi bete oboke ni te to maduong' moloyo ma bende nyaka mang'eyo ni dhi miyo kata na IBC bedo motang' ahinya gikolo gi kudho laktar ng'eni mikolo go kudho matin mogik iluongo ni with that iluongo na ng'owa comb a tooth comb en ni jolony biro ng'isi jolony e weche chike biro ng'isi ni bang' kosekawo oboke jogi te jok machung' kamanyo kom tend piny ting'e ni chik wacho ni ka kuom hawi marach achiel kuom gi ong'ielo rengo to yiero ichoro nyime gi ndalo 60 to be waikore ne mano koro mano mago gik manyaka an gadieri ni magi te nyaka rita maggi arita margi moro ka moro kaachiel gi running mate mare bende nyaka koro ok odhi bedo mayot ahinya en osigo mapek ne jago kura ma jachulo osuru to en gima ok apar ka duol mochung' ne yiero pacho ka dhi tugo go aparo ni gidhi ng'iye mochwiny moloyo ting'e ni gini be jomoko adieri mar wach Victor en ni jomoko tindo loko gini ohala jomoko nitie machung' mar ohala ka koro ichome ing'ong'o chike ming'iyo kapok ng'ato ochung' tibro neno ma kong'wel na mos olenya so wariti ibro neno ok apar ka gibro kalo ji 10 weche moko dong' samoro timo mar chopo chik sabor mar nene kata mar nani owora be nitie to samoro bende jomoko nyalo kete mar mondo mi pim godo piny ni chalo nade mano be nitie kweth ariyo madongo mag siasa ma iluongo ni feresa ariyogi samoro moko bende nyalo mana biro gi joga gi mamoko nitiere joma be ng'iyo mana ni to ere kaka wadwa dino ne ng'ane ma kiko yud kwana tamalo 50 kimedo go ombulu achiel yo mane mwanyalo tiyo go e dino kae monya yudo ombulu mang'eny wachung ji mang'eny ka mondo gweng'no wawari e wi ombuche mago be nitie omiyo emomiyo ng'isi ni duto kuom duto to kane ka jogi dhi kalo ji 10 ok apar ka IBC be nya ing'eni piny aparo ni an piny Democratic Republic of Congo akia ni an piny mane ji ogo ombulu mar content piny owacho kuom juma achiel kom achiel no kende nikech jochung' ne gin jochung' 80 koro ing'eni ng'at achiel kodonjo kamiluto ombulu king'i kalatese go mitiek ji 80 makwan ge itieko seche chiegni madhi mana 2 koro jago ombulu ka jago ombulu tieko seche 2 polling station manigi ji kech ing'eni chik be wacho ni jomosedonje alwora mar kamilute ombulu kata oselor sa go ombulu nyaka migi thuolo mar go ombulu koro ing'eni ka ng'at achiel kendo osekawo dakika 40 to gin ji 100,000 to gidonje polling station te ji 700 ang' nitim nang'o dhi bedo matek ahinya so koyot ahinya erokamano but an gima wacho duto kuom duto magi tok lich ing'eni Martha Karua akia ni kanda no nwasenene ka Martha Karua chien kacha yando wacho moro ni ji keto ga maino gi ahinya e kom jatend piny owacho to jatend piny owacho ni malo kucho kombe mar MCA to gi wajumbe woman rep senator to gi MP to gi governor magi e kombe ma onego makie chuny japiny ma japiny onego ketie maino ne mineno ni timo yiero makare mogik kech kata Martha Karua nowacho ni kata owadwe mabed president ti yiero jakuo kata jamibadhi kaka MCA to chalre to romre pod ibiro na ywak makoro ng'iso ni wadu to biro na kelo pesa piny to ng'ama tiyo kode biro na nyaru biro na kelo pesa piny e gweng' ka to ng'ama tiyo kode piny cha ng'ama koro mi tich gi chik mar tiyo gi pesa no piny ka biro chami to onge gimi biro timo nikech chik be ok oyiene president ni nyalo mako jakuo kata ong'e ma ni ng'ane to kwala nyaka otere na e doho so doho mar japiny kama wach pekie gigi duto pod luore mana kuom japiny ting'e lwet japiny ema nigi wach ng'ama awacho ga pile ni ng'ama osebedo gi jatuo mochandore
ng'ama nyathi ni e dhot, ng'ama osechandore nikech ndara marach, tim yiero dwe mar 8 higani kiparo chandruok miseaye. Kik ipar pesa manomiyi, kik ipar tinda awinjo ka wach moro osiek, ang'e ni wabiro wuoyo wach kia 6 piece kia gang'o. Awacho kendo pod anuoyo je bonyo wuod kowak yande wagomba ka chieng' moro to wacho ni 6 piece ok manifesto. Rwak helmet. Awacha adier Victor. Bedo ni ji ogo 6 piece ok ng'is kaka idhi ger ndara kata idhi timang'o. Bedo ni ji ok ogo 6 piece, yo wan koro wan jo independent no ma wae nomination ok wago 6 piece, ok ger ndara. Ok ger ndara. Agenda mar ng'ato ema kelo dongruok. Koro akia ni pod dwana rwak helmet. Adieri to lit samoro nyakwar Mukajwang. Wacho ni wan wago, ang'e ni wabiro wuoye, wacho ni wago 6 piece ok kony japiny. Wacho ni ok wago 6 piece omawa ok kony japiny. Ng'is japiny ni idhi timo ne ang'o kaluwore gi chandruok ma en go. Erokamano. Samoro ng'ato nyumi ofis matin to kamoro usepime ni okoromo kata matin manyomieno to koro maduong' no bende obiro nyalo. Mage penjo manyaka wapenj. Kamoro ng'ato nyose tiyo ofis moro, ung'iyane to nyotiyo nang'o. To bende en gi nyalo mar tiyo to weche gi mag bidhruok kaka ne wasewacho chien kacha, weche mopogore opogore gi gima japiny owuon dwaro, kaka jatombulu in iwuon gombuche achielno idwaro ang'o e higni 5 mabiro, kom mar MCA, kom mar governor, woman rep, senator, MP mari kata mana president mari, ting' duto ni e lweti kaka japiny. Erokamano ahinya. Iparo na ka nitiere wach manyo wacho motelo kacha, owinjore kaka jodito mag riwruok mano mar alliance kata kanyakla mokelo riwruoge ma ok mag piny owacho mane wacho ni ji maromo 25 nyo dier nyinge gi ni gin jogo ma ok owinjore mag kolemo mar apis moro amora mar sirikal mar piny Kenya kinde ma koro jo Kenya ikore ne yiero ma dwe mar 8 higani. Kama ikaka nye giloso nyoro nyakwar Ramogi. Our intention is to disrupt the real and present danger to the country, and we call on Kenyans to join us in a 70-day campaign beginning today to red card all corrupt and unethical political aspirants. Citizens should flash their red card at any corrupt and unethical aspirants in their rallies and political activities to express their discontent with such individuals. We must hold all current and aspiring leaders accountable to Chapter 6 of the Constitution. In case these corrupt and unethical political aspirants sift through the vetting institutions, we call on voters to reject them at the ballot. We extend our hand of cooperation and partnership to all who seek to place Chapter 6 at the heart of our democracy. Wach ma bende pod biro medo kelo paro mopogore opogore nyakwar Mukajwang. Winji mana kado iti ni kadi mari makwarno igole chieng' ono migo ombulu kaka riwruoge ma ok mag piny owacho go ne temo gilo nyoro. Standi Ogada janyando ng'isa ka en ang'is Charles ni nyathi sirikal en japiny ma en jasod osuru. Ma sirikal ne muocho kayo monyuolo. Dichi chiko. Macha japiny en ting' mar sirikal, ok en nyathi sirikal. Inyalo paro jaduong' manosenindo Mwai Kibaki kane ojiwo jonyuol mondo kaw wach somb nyithindgi kaka gima duong'. Nowacho ni weuru siko ni nyathi mar sirikal, nyathi mar sirikal. Sirikal ne muocho kokayo. Nyathi ok mar sirikal, nyathi en ting' mar sirikal. Erokamano. To iwinjo gima jogo wacho Victor ni ponono ni fuonde mag piny owacho mag nanga EACC, IEBC, doho opuodho jogi kata mana duond buche mag siasa to japiny ema nigi ting' Victor. Gikone en japiny. Gikone pod en japiny. Erokamano dung'anya. Mopogore kod mano nyakwar Mukajwang, ka waneno siasa mar piny luo kocha mana en jawach ten migawo mar obila Charles Owino gikone koro nyowuok oko bang' kanyocha osegwele kod Nicholas Odero Gumbo ma bende jakanyo mar duond bura mar UDM ma bende dera ko mar gabna. Charles Owino ne en jalupne kama kaka engineer Gumbo noloso bang' report wuok ni gikone koro Charles Owino oweyo bedo running mate mare. Owinja nena. It is the interventions of Azimio partners like UDM that will make sure
that this time we reduce the number of those who don't vote in Siaya County to as little as between 2,000 to 3,000 votes. So we are a key member of Azimio. We are contributing to the victory, the imminent victory of Raila Odinga, and on that we have absolutely no apologies to make. If someone is scared that we are popular, even us, we can't do much about it. We are just popular because our programs appeal to the people of Siaya. Let them come on the table with their programs and Siaya people will decide. Siaya is known for producing heroes. Siaya is known for producing some of the best brains in the world, from Ramogi to Barack Obama. There is no way we can allow Siaya to go under. Siaya cannot be ready for auction when there are brilliant sons and daughters of the soil. We must rescue Siaya. And I want to promise people that within 100 days in office, there will be medicine in all our hospitals in Siaya. Mana kamano nyakwar mgajwang umano Nicholas Gumbo ma bende daro kom gabna e county Masia kod tiku mar UDM kod jal manyo chako walo manyien kaka jalupne jafombo gi keyo David Ohito kanyo giloso nyakwar mgajwang. Charles en gima ne ji temo ng'e ni to chik wacho nang'o bang' kofwenyore ni Charles Owino gikone koro ok dhi bedo running mate mar engineer Nicholas Gumbo. Onge gima chik wache nikech thuolo mar tero oboke ne pok okayo. Da bed ni thuolo mar tero oboke mag jochung' gi jolup magi osekayo mokalo. Eka da wacho ni koro en gima wang'iyo ni to chik wacho ang'o, to kama pod wantie ni pod onge gima chik wache, pod ng'ato nigi thuolo mar timo yiero mare. Gima kamoro ji nyalo wuoye ni to Charles Owino ne owuok motegno mokalo ka mokwongo nodwaro kom gavana, bang'e koro nodwaro kom koro yesiro migosi Gumbo ka gimanyo kom jalup gavana. To ochako owe nang'o ne noko winjre mar jopiny koso nang'o. Tinjo ka Charles be nyowacho ni oyo an adwa tiyo ne jopiny kokalo e duond bura mar ODM. To koro kane obedo matek to koro matiende ni kata UDM nodhi adhiya mar lo bura mar manyo kinde. Makmana ni yiero en mar ng'ato. Yiero en mar ng'ato. Gima nyaka kama wach nitie Victor, an kaka nene en ng'ato nego bed piny mondo penjre ni to obedo nade ma Charles Owino chako luongie tich e migawo mar obila kanosegweta. Tich ne mane ber ahinya koso nitie siasa moro mane gore kamoro momiyo oduoke tich. Nikech inyalo paro ka chien kacha ywak ne nitie ni ochandore, obedo frustrated. Inyalo paro kogole log tich ogole bedo jawach mar obila, okete nyaka molo, okete ni koro mondo dhi obed jalup jatend migawo mar obila mochung' ne gi lweny. Bang'e ni eka koro gweta ok odhi chung', to koduogo kaka ok en jalup jatend bad migawo no, koro en jatend, koro en director, ok en assistant director. So mage gik ma an gi pacha gi siasa matin mang'eyo ni gima ng'iyo en ni to weyo chung' Charles Owino dok ne migawo mar obila en hero mare, dwaro mare, koso nitie siasa moro magore. Ing'eni mago be nyaka ing'i. Mana kaka ne wawacho wach kom jatend piny owacho, nitiere kuonde ma kamoro ikawo ng'ato chung'a mar mondo keth kura ne jowetene. So ng'ato be nyalo weyo mar mondo mi oketh kura ne ng'ato. Mago be nyaka wang'i. Makmana gima duong' en samoro bende en yo heche chuny dhano. Kaka na wacho ni kanyo tek ng'eyo. Makmana gi wang' mar siasa. E siasa ka aja wacho ni pile ni onge gima timore nyoyiem. E lai mar chenro mar nyalo bedo ni en hero ne ogo kwano mong'iyo mowacho ni
gini okane kwa dhi yudo thuolo mobiro ni emomiyo awacho ni gimonego wapenjre ni to obedo nade ni oduoke migawo mar obila kuma ywak ne nitie nosandore malich mokalo ma itere koni kendo oduoke lemo maduong' moloyo en gima chieng' moro achiel ang'e ni wabro gombo aming'a piny awacho ni adieri ok tow erokamano erokamano maduong' ahinya Ramogi Jong. Mopogore kod mano ang'eyo ni nitiere duond buche mag siasa ma osechwalo nyinge jochung' magi ne IEBC. Nitiere ripod moro mano wuok oko apiaya mane ng'iso ni chal ka gima nitie jochung' moko ma wachore no miyo tiko mar duond buche moko ma kamoro nyingegi ne onge e listi. Ok ang'e ni be iseyudo thuolo mar neno listi no in iwuon? Listi no naneno ohiu to gima nyalo wacho ni ok en mogik. Aparo ni nyinge jok ma IEBC nigo hie ibiro ng'e sa 6 mar otieno odiochieng' milore kepo mar nyinge. Gimoro amora pod nyalo lokore e diere ka. Waseneno ka olok nyinge ji machien kacha ji nosedhi e doho ma ng'ato dhi odonjo ne chama ma chama ochun moloko nying. Waseneno inyalo paro akia ni en yiero mane ma duond bura moro yo Nyatike kucho ne okoso tero nyinge jochung' mage wang' sa manolor negi oko ma jok manochung' gi duond buche ma ji kia noyudo thuolo nyalodi chiegni na ji 7 e kinde no mane siasa mar 6 piece lich we masani ni koro aparo ni duond buche mag siasa bong'eyo ni magi ma ka gitugo go to wang' jopiny betindo yepo chik be ler en gima nyalo miyo duond bura asara malo gimoro amora. Koro duond bura nyaka tetia ing'eni aparo ni buche mathoth mag nominations go yalo aparo ni tarik 27 nikech tarik 29 e odiochieng' mogik mitere. Koro an awacho ni list mabiro wuok tarik 29 sa 6 otieno mane list mitigo mane list mabiro ng'iso ni to duond bura moro ng'ato dhi e court kosango diere kato pod gik moko dwa lokore mang'eny kidwa ng'e maber to many wakili Duncan Ojwang mondo goni mbak ng'at miluongo ni Junet Mohamed manorito certificate ne nyaka sa 6 otieno. En tho gi kwo koro japiny nyaka penjre to en tho gi kwo mane ma ng'ato yie tho ni mondo dhi oti mane. Ichiegni chopo e wuodhi to pod ibor donjo luono ogongero ni yie nimo kochiegni go kendo ka in mabor to pod ber kichiegni chopo to rach moloyo kech sano e sama gimoro amora nyatimore to bedo nade nikech no ka ji sani koro kelo gimoro miluongo ni homecoming dongere bo ni homecoming ni gotiko mar ODM kaluo to ka ing'eni e fwambo ka ang'eni ka ne in e skul mar fwambo gi Keyo Victor to ni isomo gimoro miluongo ni optics wang' neno omera ng'ane no timo homecoming maduong' omang'acho iluongo ni jolicha ng'acho osedhi omera wawe koro ng'eni ng'at mane pod ni e diera wacho ni haisuru wago kura ne ng'at mosedhi ni mondo abed kor jokma mane momiyo ithiedho ga pap mane momiyo ng'ato nyalo ting'o ji gi lori gi bas tero kamoro. Siasa en optics, siasa en wang' neno nikech mane kama japiny ma jago ombulu pod okete pache ng'ama nigi ji mang'eny omeri neno gechego omeri neno jogo dono ka sani ka in e WhatsApp groups mang'eny to pichni mioro gin mag candidate Victor ka nodhi e kanisa ji oyuoro mang'eny mane mioro nikech okaw ni japiny gisefwenyo ni japiny pod ok penjo ng'ato nyalo bedo ni oonge ji maringo bang'e oonge geche mang'eny oonge jok mang'eny mabiro e chokruok ne to en gi sera maber mar telo ok ohero wuora odwa ni mondo miye thuolo oti ne jopiny mondo deliver to ng'ato nyalo bedo ni en yawani kode to yawani kode ne ma ji mang'eny ng'iyo ng'acha nigi ji omera osekawo piny we ng'ane mogone kura koro mage chandruoge ma wan go mane momiyo ibiro neno gik maket gi mineni wachogo kinde ka kinde ok en sani kende en gima pod wabiro neno mathoth moloyo dong'ina ki kodesa nyaka ji aneno ki kodesa idonje bas kata idonje lori timi mari igonye chuth ber kile winyo ni wacho ni yuko jamna yen jamna no yom Victor yen jamna yom maonge onyalo jakore nyithindo mathoth matur ga e gweng
turga nikech ne giidho yiend jamna. Ero kamano. Apani mano ngero ma ng'at mawinja maber. Nyaka ng'e. Nyaka chik ne ite. Ero kamano. Kaka pile nyakwar jamna to mit ndi to yiende yom mogik. Ero kamano nyakwar Mwajwang. Wakaw yweyo moro madundo ka waduogo kendo wabiro somo ote magi weche manyien adimba e Ramogi Radio ibiro kene kod Chieng' Emmanuel e lak saa 3 mano mar okinyi ma kawuono. Bende nyalo go kodwa mbaka achiel kachiel kirno ote mari machok mar SMS namba en 2236 ti nyisowa ni to chenro mar kaka wanene chopni yo machana to gin weche mage ma watuomo gi maka moro kaka jel tombolo dihere golo pachi we kick be will bende wanted Twitter handle marwa ma en Ramogi TVKE at Ramogi FM kachel kod hashtag marwa en kaka wanene kete mana Ramogi TV kod Ramogi Radio bana bankire mano kende waduogo kendo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just the Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Mana kamano nyakwar Mwajwang ote mag jokanyana pod ng'eny ka mokalo nitiere wakili Bon ng'isa kanyo maka joma ni jochung' gi johera margi ma do chung' kaka independent candidates nyaka mopogore kod chiwo namba mar opande nyaka gichiw nyaka photocopy mar opande margi mar ng'iso ni jogi osepuodho chung' na kaka jachung' ma ochung' kar kende. Mi wacho ni ok gima yot kaka jomoko pare no. Ema wacho ni gini gikone ok odhi bedo ji 40. Moro kendi bende ng'isa ni maka juma amora ahinya gi kaka wanene kaka osebedo ka uliekono weche mopogore unjore kendo ni kare onge tinde jotelo obed joma chilo osemieno en mana ni jopiny bericho nikech midenyo kod rem ema miyo jopiny yiero jok ma giyierogi. NCIC nyaka tim investigation matut ne jotelo moko ma osebedo ka poso dhogi ma weche maricho. EACC nyaka wuog oko mar konyo jopiny
Kumachielo bende ni penjna Charles ni to wach mar Meja Walukecha en kod ikete kanye nikech en dono oseng'ado wach ni mogik. Doho mane? Doho malo High Court. Supreme Court, pod odong Court of Appeal, pod odong Supreme Court. Moro kaendi bende wacho ni maka joma ayie ni wahero yiero joma serve interest margi mak mane wang' ni chal gima jopiny oseriekore kendo kamoro ji dhi ngelogi tij ng'ate madhi golo ng'ato oko tok pesa ma ng'ato kuore kor gweng'. Victor gi Charles, en ohala mane ma ng'ato loko ma nyaka obi mana gi pesa mathoth to pogo jopiny to kamoro bende nyinge rach kama nyotie nokowe nying maber. Victor, engineer Gumbo gi Charles ne en combination maber ahinya en mani koro to Charles osedhi e sirikal to penjna go ni to ne en heche koso tie teko moko manyo facilitate dhi ne kocha koso en ang'o hie ni manye uru kinyi makawuono wuoye kode kaka joka ka wanene obed kod lere wachni nyinga en Tony Odhiambo Ojwang' kanisia ka baba wacho kamano. Ng'isi ni siasa onge gima timore nyoyiem kata kotimore mopore to ji nyaka ng'iye rondi winjo ko ng'aja winjo no penjo ni ne heche koso ntie an aduoki ni aming'a piny adieri biro wuok onge gima adieri ok tow to gima jawinjo no wach jopiny nyaka penjre to en ohala mane ma ng'ato yie olo pesa ka njugu kama kani mondo te ma penjo masepenja ming'a wasegoni nyaka kwan mar pesa ma ng'ato yudo kaka chudo samo yudo kom moro tiyudo ka pesa mutiyogo kisera mar ombulu chiegni noheo mano japiny nyaka penjre ni to kata dogo pesa no dwe ka dwe gi higa gi higni 5 go te pesa ne mar campaign cha pod ng'eny. Japiny nyaka penjre ni to mara ang'o ng'ani oyie tiyo gi pesa mang'eny molo pesa modhi yudo ang'o modhi yude mopogore gi mang'eyo. Iwinjo ka nyocha ne diero mar duond bura mar ODM ng'ato ne ywak na kia no uso ot mwandu misechwero ne luya miloso iuso mondo imany go gima okin go gadieri ni bro yudo. So magi gin gik ma japiny duto kuom duto Victor japiny ema nyaka tim yiero makare kaluwore gi ajawacho pile jathum moro nowero ni idago ngima miyiero koro ng'iyane ngima misedago higni 5 mosekalo mondo ing'iyane ti chak iyudo thuolo mar yiero kit ngima midwa dago idwa dago ngima machal kamano higni 5 mabiro kosi idwa dago ngima mopogore. Erokamano ne wakili nikech gima wacho na adier joma ji 2,000 gi itero nying ng'ato kipande ne to gi kopi mar kipande ne to gi kamo chung'ie kaeto wakili be omedo iwinjo kana wacho ni ji 40 kochung' te to tiende ni wan gi chiegni kalatese 8 mag yiero mar jatend piny owacho kende 8 leaves koket gi ji 5 ibro yudo ka kanye kama koko bro chakore go chieng' yiero nikech iketo gi kaluwore gi alphabet kata kaluwore gi kaka nying ng'ato nie kipande koro ibro yudo ka samoro nying jachung' mihero nokong'e ni ji bro chung' mang'eny kama en nying mopango mopogore koro nyinge ni mane page mogik ng'ato bro manyo pages 3 mokwongo koko yudo to chako magonduru okwal erokamano. Charles givio je oyawore uru Kisumu City ka winjo maber ahinya Alfayo Otieno to penjna Charles ni to marang'o momiyo jopiny thoth ne wenge gi dinore sama gidhi go ombulu be nitie ga ng'at machiko ga bonde kuom ng'ato ne nyaka go ombulu ne ng'at ma samoro tije ne ok obedo maber mokalo kiwacho na kanyo ni sa koro chopo mondo japiny koro ng'e gima dwaro e paw siasa ka kata weche mag yiero ni chal ka gima jopiny pok ong'eyo gima gidwaro. Victor akia ni kinyalo paro maber mae gima sebedo injili masebedo kayalo mokwongo ajang'iso ji ni sami donjo kamilute ombulu e katon cha onge ng'ama omako bunde wiyi ni nyaka iyier mana ng'ama kama mano mokwongo iyiero kendi wuon mar ariyo Victor ajawacho kendo pod anuoyo ni japiny owuon onego ng'e gimomiyo yiero ajawacho ni ang'o momiyo yiero to ng'a midwa yiero iyiero nang'o tiyiero nang'o. Okay. Victor oyawore un kod Charles tabu mosebedo ka nitiere gi miluongo ni civic education
ntie riwruok e tije mag ji ma wayierogi miyo japiny samoro penjo ma ok owinjore kuom ng'at mok owinjore. Koro dwaro ni ute mag fwambo kaka Ramogi TV kod Ramogi Radio omed puonjo oganda ni to MCA tije nang'o, MP tije nang'o, Woman Rep tije nang'o, to Governor to tije en ang'o. Nikech jogi sani koro bire gweng' ka to chacho itwa kod weche moko gi singo polo, to king'iyo gadier to kata polo no gichopie. Nyinge en Naman Odhiambo Oguta kawuok e gwenge mag Nyamaroka. Wood Sangorota wacho kanyo ni omor ni wang'ni yiero ma wang'ni jo Kenya dhi bedo kod thuolo mar yiero gi jok ma gidwaro. To gima duong' ahinya en ni chilo mamieno ng'ato nyaka jopiny tang' ng'ama giyiero, nikech mae mabro rito negi pesa e kinde mabiro. Machielo ka wacho ni maka juma oyawre ok ane ka nitiere pek moro amora mar chik, nikech chalre to romre. Jo Kenya ong'iyo yiero joma mayogi sama kampen ochacho kama en jamna miyuko kendo piny ber ma ji ok dhi nyaka e puothe. To karang'o momiyo ji ywak ga? Kara ji ywak ga nang'o? Nikech nang'isi, inyalo paro Victor kane aparo ni higni 2 mokalo nachako wacho wach ni Ramogi Radio ni jopiny thuolo koro biro, gouru jogi kogno, chakuru chon mondo mi kaw gik kare. To bang' yiero ma higa 2022 dwe mar 8, simbe ma ji osiko goyo ma ndara ma gweng'wa rach, osiptal ma gweng'wa rach, nyithindo kalo to ok nyal dhi skul, odogi e piny. Wagoye simbe mag gero. Ndara ma gweng'wa ber, koro wamanyo mana chiro ne mwanduwa. Wagoye mbekni, skul ma gweng'wa no kalo, nyithindo timo maber, giduto gidhi e secondary. Walokie, to ka wasika ni kawa timo gik moko kaka wasebedo kwa timo gi nyaka nene, to kik wapar ni wabro yudo lokruok. Pod obro na bedo ywagruok. Nyaka walok rieko. Gima Namano wacho gima ber ahinya, to mak mana ni ing'e ni tabu mwabedo gago en winjo mar japiny. Ka puonji to be wasepuonjo ndi Victor. Ka jolony to wasekelo ndi mondo wuogi ji. Ka katiba to wasesomo oboke koboke aching'. To yiero en mar japiny. Mana kaka na yuago ni wach mibadhi kata bidhruok kata chilo, doho mar japiny. Ing'e ni inyalo paro jatelo moro mane jopiny ong'iso ni bwana ban ndara idhigo. Ok mane piny luka. Ban ndara idhigo dong' nong'ise to jopiny kuonde moko to yuago ndara. Koro japiny onego ng'i ni to sama wayiero MCA tich ne ang'o. Nikech ibro yudo ka ng'ato be en kamo berie, en yuoro liete. Liel kotimore to kobare. To en oduma, to en pesa, to chunge sanduku, to chunge transport. Ng'ane ma yuago aga ng'ane mwatero. Kose timo mano, koro tije mamoko kaka koro yulo. Ji ywak kapok ochopo sa yiero. Ndara onge, mjumbe olal, MCA olal, to kochopo sa yiero, ng'ane mwa yiero, ng'ane ma yuago aga. Kipenjo jopiny ni to e chike ma Kenya, kanye mondiki ni mjumbe kata MCA kata jatelo moyier onego bed ni tich ne en yuoro liete. To gibro ng'isi ni wan kitwa kaka joluo, wan kitwa kaka jorotenge, ng'ama oyuorie ng'ama. Koro jogi bose fwenyo ni kaka kama nyalo time gigi mamor jopiny. To mae ma koro atim moko gi kata koro katimo. Gima japiny dwaro no. Gima japiny dwaro. Emo mineno ka jomoko fwenyo gi. Donginyo ka joma dwa chung' wacho ni aseloso pesa moro ka adwa dhi chung'. Adhi ng'iewo kom. So yiero en mar japiny. Pod wach dok mana ne japiny. Ero kamano. Ikoni jopiny nyaka koro puonj be wasepuonji moro mo Charles Odhiambo. Onge gima biro, tabu maduong' manitie ni nyaka walok pachwa mondo wang'e ni onge gima biro mayot. Nyaka irido kanda. Mana kaka itiyo matek e puothi, mana kaka imondo chiew kidhi e ohandi, mana kaka itimo gik moko gi luya. E kaka onego yud pesa michamo kinde ka kinde. To ma ng'ato kale bath ndara to mi penjri ane ni to mobiro mana mayot ni. Ang'o manie iye. Yero kamano. Penjri ane to en ang'o mang'ane manyo ma otwe pesa mathoth moloyo kada mana osara modhi chamo. Oye nyaka chulo yudhe mondo dhi ogone ji. Nyaka uso ot mogero en owuon gi pesa ne. Wach miri chenya. Charles mogik tik ng'ato penjo ni chik moro nego losi
ma dictate seche monego bentime campaigns ni thoth joma timo campaigns gengo ndara gi inconvenience jomoko matiyo kod ndara chini bende githung'o wa makata jonyiewo onge gini osebedo ka chanda kabisa. Nyinga en George Owino ka Kisumu. George, bing'e ni chik nitie mar campaign ma hie thuolo mar campaign pok ochako e Kenya ka. Koro ing'e ni chik no en otiyo mana kinde thuolo mar campaign no. Ma idwaro ni campaign chako saa 1 okinyi, saa 12 okinyi to rumo saa 12 odhiambo ma mudho ok donjo. Aparo ni chandruok mare en ni kanye monego bene time. Nikech oywak ni sama jogi timo campaign gi convoys magi giloro ndara makara chik nitie mar traffic ma ng'at mogeng'o ndara onego beni traffic police mako. Chik nitie, Victor, chik nitie. Chik nitie. Tabu ma timore en ni japiny ng'e ni koro riwo nyaka joma dwaro telo go nyaka jotelo go nyaka an gi in be waluwo chik. Chik nitie, Victor, ok ni chik onge. En mana ni sani ting'e ni kang omak ng'ato teri e doho ni dwa donjo ne gi ketho mar timo campaign gotieno. Tibro wach ni chik manitie wacho ni campaign itimo nyaka saa 12 otieno dalo campaign. Sani ok saa campaign. Na ruma gi jopiny. Na mosa jopiny. Na mosa na kadha. Kato japiny be kakoro onge gimotim ma en orito ma joma kalogo mondo gipong'. Jogo be bro na odhi kapok ka oywe odhi nyime ko wacho ni sana campaigns ber kitimo weekends sama ji ok odich ahinya. To ka ji odich to kara jok mapong'o campaigns ka gin joma nade? Pong' mar pewe gi nyiso nang'o kuom kaka Kenya en? Jodenyo. Tije onge. Nyakwara mga jong'o ka oyweyo waduogo kendo thuolo nitie to tije onge. Opportunities nitie thuolo tije ma onge. Koro jok ma rito tije ema thoth gi kamoro koro yudo sa mar dhi. To jok ma oneno opportunities to dhie kanya kuonde ma ji opong'o go ibro yudo ka nitie ng'ama uso soda, nitie ng'ama uso pi modho, ibro yudo ka nitie ng'ama uso handkerchief, nitie ng'ama uso mabul. En ok odhi e rally, en odhi e ohala. Mana kamano nyakwara mga jwang waduogo to kweche manyien adimba ka niwinjo gi Ramogi Radio waduogo ka wadhi nyime kod chenro mari maka kawanene med mana oro ote marika nikech wago mbaka ma en apud makoro wadolo kaka joka ng'at achiel maro wang'iya nena to yam siasa ni futo nade e kinde madong' kondalo 78 kende to jo Kenya dhi e yiero. Kete mana Ramogi TV kod Ramogi Radio. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake.
Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic mana e ngoma wake. Pile pile kik bai kata matin. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ang'o ma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. You know I like it. Mana kamano nyakono Juang ma tilo mogik mar kaka wanene okinyi makawuono ma chieng' wuok tich chenro mabede biro ni mabende fono kendo kolo weche mopogore opogore mumulo ngima oganda jokanyanam gi jokenya ma ngima. Musainya ni jowete wa moko wadhi tude kodgi yor lony manyien manyasani ne wantiere kod ng'ikruok moro madundo kata kamano erokamano ne bedo samawa ma bedo timo kinda mar neno ni wabedo kodgi e okinyi makawuono. Rosin Obala oyawore. Musainya molos kod lwet dhano. Molos kod lwet dhano kinyalo wacho. Timre mana kaka wanyalo timo. Onge gima wanyalo timo. Komoko to moko. Roslyn, onge gima olos gi lwet dhano. Idhotha. Charles, dogdi konya kane en gima olos gi lwet dhano donde ne waselose. In wang'e gima ogali. Chama njugu e wiwa. Ing'eni sama in dala to weche opogore gi sama in e city. Sama intiere dala to weche opogore. Koro ing'eni kato kendo koro kata environment opogore kod chwe. Koro apani mano be gima oketho no wach mar technology. An akwayo mana ni pidhna yiende 2 kende. Achiel mar paro gik molos gi lwet dhano, to mar 2 nikech koth chwe. Bas, koro kakise wacho no nyaka apar yien kawuono o kata chiel apani koro kaki wacho 2 no wabro medo kadha 2. Erokamano enyo. Rosin ne bet wasechako go ng'wech okang'eyo ang'e weche moko mane luwo mapiyo piyo. Wach mar iriruok moko mag piny owacho mar dwaro ni jopiny otam jochung' moko ma weche mag mibadhi kata chilo moko mieno kaka jafwambo gi keyo inene nade? BOJ ya winjo kako setwako mbele kanyo to mana gima sewazi ng'eni wasebet kowacho ni mae gima wadwa ni mondo timre to chik bende nitiere ma chik be wacho ni kata debed mana nobedo nade to nyaka luchi kaka dware nikech katiba manyien mane wayudo nitiere gimiluongo ni Bill of Rights. Bill of Rights ni wacho ni you are innocent until proven guilty. Koro manyiso ni kata sama nitiere in gi wach mag mibadhi, intiere gi gik malumi, intiere gi kese od doho, to pok kitieko, iwacho ni kapok exhaust channels te manitiere ma court koro doho wacho ni koro onge giminyalo. To mana gima koro
kaka jopiny owacho. Koro nowacho ni gima ogol not ober te en mana mar nyiso jopiny ni koro magi e jok matimo kama kama. Koro jopiny sama dhi go kura to mondo ging'i sama gigo kura ni to ang'o ma gidwaro. Magi jok ma gidwaro ni mondo obed jotendgi koso en ndalo ma koro wachak manyien mondo wakaw ji makata ka gin gi cases e doho to ok ni wang'iyo kamano. Ting'eni chik achiel bedo kowacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratirone, en gi ratirone mok inyal chungone. Nikech kata ka ne ineno nyinge manoketgo ng'eny gi te ibiro yudo ka nitiere gi cases ma pod nitiere e doho. To kidhi gi dhok mar chairman mar kama kinde mar kura IBC Wafula Chebukati to nowacho ni kata kura mar 2017 ne ot mar EACC nomiyo gi nying mar ji 606. Mano nyisgi ni magi jok momienore kendo nigi weche mag mibadhi mok onego bed ni chung'. To kaka chik ne nitiere ndalogo kendo kaka chik nitiere sani negi ji ariyo kende ema ne gitamo chung'. Manyiso ni kata sani mana kaka waketo gi sani wacho ni red card go ng'ato ka ng'ato pod nigi haki ne nyako exhaust all avenues mag repeal. Manyiso ni odhi e doho ma koro dhi nyaka e doho maduong' ma en Supreme Court motamore eka ginyalo wacho ni koro gitamre. To ka tieko to ne nitiere kes manyiche nitiere e court. Aparo ni be ne en mana mar former governor ma Nairobi Mike Sonko mane kata jo IBC kanodonjo to wacho ni gima waluongo ni chapter 6 ni nokochako sani. Chapter 6 nochako gi yiero mar 2013 mane wayiero kerwa Migosi Uhuru Kenyatta gi jalupne William Ruto kane gin gi cases ICC. Koro manyiso ni ne en president mane wasetimona mane waseketo. Mar ariyo iwacho ni ka in gi kese doho to otweyi mokadho higni 6 kidwa chung' mjumbe to mane kasa maginyalo timo ang'owa ginyalo tamre ni mondo kichung'. To kaka sani pod wantiere en koro wach wadhiro ne jopiny ema koro biro ng'iyo to wacho ni kata ka jogi gin joma mienre we koro kik watim ang'owa wamigi kura. Kamano enya. Rosie, mana ka wadhi e agenda machielo nikech sa ang'eyo ni kit siasa mosebedo ka gore e piny luo kocha party mar ODM osebedo ka temo dhiro wach mar ombulu suta 6 cha kata 6 piece gi dho liech kaka jomoko osebedo ka luonge. Kama in e ground wacho nang'o to iparo nade? Be joma ochung' kod duond buche mag siasa chunygi go kibikibi nikech joma ochung' maonge duond buche mag siasa ma sani bende koro dhi nyime kod pedho ombulu e gwenge mopogore opogore. Vioje ing'eni penjo ni kama ntiere ane ground siasa wacho nade taneno kiwacho na achiel ka Nairobi. En gima ground ma Nairobi wacho koso mato gima jo Oyo Marariena wacho. Adwa ne wach kanyo kendi. Wacho mantiere Rarieda koni aparo ni wang' ni kura bro lokore kawinjo kaka ji wuoyo. Aparo ni mana gima Charles osebet kawacho to Bonyo marwa be osebet kawacho ni 6 piece ok en manifesto to en agenda. Aparo ni kiwinjo kaka jopiny wuoyo, jopiny dwaro maendeleo, gidwaro jotelo mane gi dongruok. Koro aparo ni kata sani kura mibro go sani bro ng'ini kaka jatelo madwaro kurano ang'o misetimo. To kata sami dhi kwa kurano ang'o minyiso jopiny ni nyalo timo. To sami wuoyo gi jopiny no ing'e giminyiso jopiny koso nyisa jopiny nikech koro idwaro kura. Koro aparo ni wang'ni kata ka wawacho wach 6 piece to aparo ni nitiere buok mwanyalo bedo godo kuom jopiny. To kadok e dhok manche Migosi Raila Odinga wuoyo godo Kisumu niwinjo kowacho ni kata en ka kumodhiye malo kuchocho to nyako dhiye be iwacho ni kata ka in idhi e lweny nyaka idhi e lweny gi sojas magi midhi timo gang'owa midhi go godo lweny. Koro mae kama ji nitiere nikech matek nitiere miwacho ni to koro ground ka nitiere ma jopiny ng'iyo ni to bedo nade to kendo gik ma jopiny dwaro nikech sani to ok en aena ni kaka ibiro nyiso ji ni miya kura mondo adhi ago lweny malo. En piny ka ang'o misetimo to ka in ng'ama biro manyien agenda ni en ang'o. Erokamano nyam. Eriko Duor oyawore. Eriko Oyawore nyawiyo jei.
Oyara nyawiyo je to ichiu na reno ka koro ugo piny. Kenda winyo maler. Go piny no jomoko bro kawe mopogore. Mara mar wuoyo go ganda, kendo ko mar go piny mar siasa na ma wuoyo go ganda. Ok moro machielo ma Friday ja. Mana ma wuoyo go ganda kendo puonjruok go ganda kendo tiego ganda. Ero kama nanya. Eric chal ka gima ok podo kwa neni, akeni ponde rogo mane kawuono. Wagomo ni wanene wangi kawuono. Ero wang'eri neno. Ero kamano. Podo kane Eric Oduor, ero kama nanya. Chas Eric Oduor ang'eni wasekwalo ng'wech. Nyaka ne wachak chenro mos ahinya kuom ng'ikruok manyo obedo madundo no. Ero kamano. Wach mar jomochung' maonge duond buche mag siasa gi jakom ODM kata jatend ODM mos jatend ODM Raila Amolo Odinga kanyo en Kisumu Makasembo nyo wacho ni odwaro jolwedo manyalo konye go lweny malo kacha. Koro do her mar mondo mi obed gi jolweny morwako uniform maket kod mare kaka party leader. Ang'eni sebedo ki iwuotho e piny luo ipimo mbaka gi jopiny. Piny wacho nang'o wang'ni kuom joma ochung' kar kendgi gibedo ni isundo wach ma 6 piece ni gidholiech kaka jomoko luongo. Paro ni viyo jero kamano mokwongo kuom ket chenro ni kalure gi weche masani. Mokwongo kiparo kaka higa mokalo jakom mar IC nogolo nyinge mag jogo madwaro kombe mag ker. To king'iyo kuom jogo mane igolo nyinggi, Raila Amolo Odinga kende ema e coalition party. Jomodongo te chungi parties mopogore. Raila chungi Azimio Kenya Kwanza coalition. Mano nyisi ni Raila dongi parties duto te mani Azimio. Koro parties duto te mani Azimio mago te ni e buoye kendo mago gima jobe. Aparo ndi bedo matek kabisa ka wach mar sikis ka on pod jo ODM ma nagogoni kuonde mamoko. To en bende odwaro parties moko mani miyo donj kode e lweny. Koro aparo ni mano en siasa ma pod ok bi konyo nya koro kelo contradiction to dhi kelo koko e party mag coalition mag Azimio. Wache mokwongo ni Raila en candidate mar Azimio Kenya Kwanza, Azimio One Kenya Alliance. Koro mano nyiso ni parties duto te madhi donjo gi Azimio One Kenya Alliance mago duto to gin jolweny mag Raila Amolo Odinga. Mano ka jopiny bende wene thuolo mar yiero ng'ano magidwaro ma so long as ni ng'ano nie Azimio One Kenya Alliance. Ero kamano ahinya, ero kamano. Charles, ma ok en mokwongo go mbaka e wachni. To chal ka gima kaka ndalo medo sudo e kaka mbaka mar 6 piece gi independent ni dhi nyime ka medo chwako mach. Victor, an kaka nene wachak gi mokwongo ing'e ni tabu nitie gini apani nyaka manyne nying manyien. Ka nitie ng'at ma pod wacho ni ahinya to kaluo ni wago 6 piece to nyaka opar matut moloyo. Kech 6 piece ne en ka migosi Raila Odinga nochungi ODM. Kech MCA ODM, Woman Rep ODM, MP ODM, Senator ODM, Governor ODM, President ODM. Mano korka en 6 piece. Kosariambo. Okiriambo. Ok mano korka en auchiel. To migosi Raila Odinga en candidate mar coalition, ok en candidate mar ODM. ODM nie coalition. Kora pani jok ma wacho wach ni apani mondo ng'isgi ni wagouru 5 piece to gi Azimio. Nona to gibro miyo ng'ato dhi e ombulu manyo machunga. To kone machunga. To koko yudo machunga to bro go kura ne ng'a. Magi gik onego wang'i gini matut Victor. Jok ma wacho wach 6 piece mana kaka jawacho pile kata kamano. An kaka nene 6 piece ok onego bed agenda. Ka ji ogo 6 piece kata ji kik go 6 piece ok onego bed agenda. Mar japiny ma jago ombulu. Japiny ma jago ombulu onego go ombulu ne representation, oversight to gi supervision ne jok madhi e bunge. To governor onego go ombulu ne ng'at madhi chung ne county government. Kakitiyo gi pesa. Gitije mobedo devolved. Maok chama kata independent. An mane pacha kaka nene. Nyalo mar ng'ato. Mak mana. Nyaka wapenjre Victor, nikech ng'eni go mbaka
awiye wachni be okwa tim gimiluongo ni justice. Ang'o momiyo Migosi Raila kuom ranyisi dwani mondo ji ogo ombulu kaluo ne ja ODM? Nikech gi pacha ginie riwruok, coalition. Riwruok ka ng'ato ka ng'ato bedo gi duol kaluwore goteku ma in go. Kawane kuom ranyisi, Migosi Raila Odinga bedo jatend piny gotiko mar Azimio. Jubilee okelo wajumbe 95. NAK Kenya okelo wajumbe 25. ODM okelo wajumbe 25. Duond buche mamoko go okelo wajumbe 10. Kind duond buche gi, duond bura mane manigi oteku e coalition? Jubilee. Nikech ang'o? Namba magikele bunge ka. Mano e gima jakom osiko wacho ni miyauru jok madhi konya go lweny. Iwinjo. Oken jomoko winjo ka ng'iye mathany ni mondo kik jakom bed impeached. Iseng'iewo ilongo tinde awinjo ni Sharon Joyce Giri mag Rupiny tinde ng'iewo ilongo ni diaper. Iseng'iewo diaper to nyathi pok onyuol kata. Isechako wach impeachment mar jakom to pok ji odhi kata yiero. So wawere uru gi impeachment, ng'is japiny adier gimomiyo jakom dwani mondo yier mana jo ODM. Nitiere mbaka mondo miye oteku e coalition. Iwinjo. Obed gi teko kama gibetie piny magipogo piny bang' koselo kura. Nikech bang' ka giselo kura gibiro bedo mesa ni inibiro gadi. Ikel ang'o? In wasemiyi kom jatend piny. Ibiro gi wajumbe 18 kende. Ere kaka idwaro kombe mag ministers 20? In nikech wasemiyi presidency to wajumbe bikelo matin, in koro wamiyi kombe mag ministers te koro watero Jubilee. Kech Jubilee ok oyudo presidency to gikelo wajumbe mathoth. Iwinjo. Mae kit mbaka midhi gomo mi iwinjo ka jakom wacho wach. Mak mana kama tabu nitie en ni mbaka no okose badho japiny. Gimose badho japiny en ndara, en pi, en osiptal, en skul. Ma ng'at mogone kura onego beni neno kako yudo. Kokalo kuom chike mabeyo, kokalo kuom chung'ne pesa japiny maber, kokalo kuom bedo wang' japiny e yo makare. Ma do timore mos kuom ng'adi. Ma do timore. Da duond buche mag siasa deo jopiny. Donge ng'ama dikoro chandore gi wach 6 piece ki ang'o. Ne giketo ni Roslyn Obala wayieri rarieda. Manifesto marwa en ni jopiny nyaka yud pi maler, jopiny nyaka yud ndara mabeyo, kidhi e bunge to inegotiate mondo magi obi. Ka ok itimo mano to waduoki pacho, wachiwo thuolo ne ng'ama chielo. Onge ng'ama do chandore gi wach kia 6 piece kiang'o. To gima na yuago ni chien kacha, sa nomination. Interest mar japiny ok chalrega gi interest mar chama. Mane momiyo chama kao direct ticket to miyo Charles Odhiambo, to Victor osebedo ka thone chama. Kae to joge Victor koro ng'ur. Nikech Victor okoting'o interest mar chama, Charles emoting'o interest mar chama. Katodoko ni samoro Charles okoting'o interest mar jopiny, Victor emoting'o interest mar jopiny. So mage gik manyaka wang'ito. Duto kuom duto, gima jopiny nyaka ng'e. Wang' ni wan gi coalition, riwruok mar duond buche, wan gi duond buche mag siasa, to wan gi independent. Independent tiende ni en oko ungore chama mora mora, kata coalition mora mora. En kende, kaka en no. Kaka en no. Magima bro timore, Roslyn, ndalo manyocha en reporter e bunge, bro ng'isi ni, ka ji ochope bunge, to duond buche mag siasa ema neno ni, Victor ni to no biro independent to joga ombulu kodwa. We wamie lemo more committee moro. Ka okamano to kwane kamikwane jo bura mag chama no. En ochung kende. Obed MCA, obed governor, obed senator, obed MP. Ochung kende. Tiende ni en kende. Ok nie chama. So onge kaka ng'ato kendo nyalo wacho ni an nikech ng'eni
kuom ranyisi Azimio coalition onge jok modonje Azimio as independent. So onge kaka ng'at ma independent nyalo wacho ni ana support Azimio presidency. Wawacha dear Victor. Ng'at manie UDM but Azimio no odech gombulu ja independent ja bende. Koro en ting ja Azimio no dhi lombo ja independent mondo gone ombulu. Mana kaka sama ginie bunge en ting whip mar chama mondo lomb jo independent mondo gone gi ombulu. Yes. Kogik kare obro wacho ni jo independent gi be jo miya ombulu we apargie. Ero kamano. Chal ka gima joma dhiro wach ni miya uru jolweny ni ema kamoro poko oyango ne jopiny malong'o gimomiyo gidwaro joga gi mang'eny. Emomiyo watimo mano ka. Mondo mi ka koro chopo sami pogo lemo. Nikech wach moro mar kia impeachment giri kama kato ere kaka iwuoyo kuom ng'ato nyaneno ko penjo matek mo ni imwonyo yath gine to gine poko maki kata ng'ama mi gine no poko biro tini se mwonyo. Ero kamano. Rosie, ang'eni nitiere mbaka mosebedo ka gore, nitiere pesa moro ma imiyo duond buche mag siasa gi sirikal kalore koda duond chik. Mane interest ma wacho. Dobe ni achiel kuom gimomiyo idhiro wach ni miya uru jogena manyalo konya lweny. To paro ma chien kocha ni mondo ambe abe yude bath pesa mimiyo duond buche mag siasa gi sirikal cha. VOJ nitie weche mang'eny mosewachi mana kaka Charles olero ni ng'eny chama dwaro ni mondo gibed gi jogi. Gima ok walero ne jopiny en ni sani chik manche wakadho manyien mar Political Parties Act wacho ni unyalo bedo gi riwruok mar chama. Makaka Azimio sani en Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Manyiso ni en chama manigi chama mang'eny iye. To be inya yienu ni pod unyalo bedo chama mang'eny to bedo gi coalition moken party kaka ma Kenya Kwanza nitiere godo. To koro kwa duoke gima Charles wacho en mana ni chama ka chama kata ka gine coalition party no gibro dwaro ni mondo gibed gi ji mang'eny maka gidonjo lodge to giwacho ni koro magi e joma wakelo ni wambe koro wadwaro lemo nikech ka koro ng'ato kelo ng'ata achiel ere kaka in ng'ata achiel to in e coalition tidwaro ni mondo mi olemo. Kane neno kane yiero mar 2017 Senator ma Bungoma noyua kabisa kane jo ODM gi chama moko go gi Wiper gi ne wacho ni koro igole minority leader e Senate. To kaparo nitiere Senator achiel mano penjo ni kata ng'at manitiere gi dhok to in gi cattle deed to in ikelo dhiang' achiel to jok moko kelo dhiang' 100 dang' iwachi ni gi dhiang' gi achiel no ibedo chairman mar cattle deed. Jong nyaki mede dhok moko ka koro inyalo wacho ni an be anyalo gombulu ka. Koro mana gima Charles wacho no pesa ma imiyo party sani mimiyo ji mondo chung en mana ni chama ka chama dwaro ni mondo bed go tekune e yi coalition ka makoro ka gidhi e mesa to giwacho ni wan kama wabeteni wan ne wakelo ni joma kama omiyo lemo ni mwadwaro. Mar ariyo kwa dhi wach mar independent aparo ni sani ka wadhi e yiero ni neno kata nyoro oboke mang'eny ne temo penjo kata mana position mar president sani ni neno ka jok mabiro independent sani list mano ogol gi IBC wan gi ji 38 kiriwe jok machung' e chama gi wan gi ji madhi kadho 50. Koro mana gima Charles penjo chani ka odi wach ni IBC oketo jogi tetete ni chung to koro in idhi go kura. Gimidhi yudo en booklet machal ng'amo bet matimo penj mar class 12 kata matimo class 8. Koro nyisa niya ini biro gocho ne migosi Raila Odinga to mi booklet ni inyalo kata yudo ka nitiere ng'at maboke to symbol machal gi ODM. In kane idhi kanyo in idhi manyo ODM oking'e ni Raila Odinga ochungi Azimio la Umoja. Koro magi gik mineno ko wacho ni jopiny onego ng'i sama inyiso genia kata Raila Odinga kadwaro ni mondo miye joke mochunge ODM to chama mochunge machielo to en ang'owa Azimio la Umoja. Sani wantie gimolong ni parliamentary parties kalure koda kwan mag wajumbe ma in go ma bende miduole bunge mar piny Kenya. Obado Alex ngisa ka ni kata mana Azimio la Umoja mabul no bende na 6 piece ni na Azimio nyaka komatin mar MCA. Eric okang'e ni wach ni nyalo wache ng'o ini won kakinene
nikech en mbaka ma osaso piny luo kabisa. Ng'eyo ni kata mana William Ruto kanyo ni e gwenge mag Uasin Gishu embe nyogo mana debe ne jogene. Chalre to romre. Ero yoje kaka nene ni king'iyo kaka kwase wache ni king'iyo Kenya Kwanza Alliance kama Ruto nitiere. Ruto chungi UDA. Kendo chama mamoko go bende chungo jogi. Koro en kong'iyo kochungi UDA mano nyiso ni nonyalo go 6 piece nikech kidhi ng'iyo ballot paper ma presidential ka ballot paper boydo ka nying ni kanyo kendo symbol ma UDA kanyo. To mara Azimio coalition Raila chungo Azimio coalition okochungi ODM. Nyiso ni odwaro ni chama mamoko gi bende osire. Kendo wachore ni mano bende achiel kuom gigo makelo koko e ODM kendo mano miyo kaka Migosi Kalonzo Musyoka okmor. Nikech wachore ni odwaro ne bende odwaro 6 piece. To jomoko bende wacho ni kikelo 6 piece to mano nyiso ni kara igolo wa e kwano. Koro wach ma 6 piece no sani e coalition mar Azimio odhi kelo koko kendo onyalo lalo mbulu mang'eny. Koro ber kan kaka anene ni ka ber to Raila o campaign ni Azimio parties duto te. Owachi ni jogo ni magi jogi te gin jolwenye maga, magi jogi te gin yawuota, magi jogi te gin nyiga, gon gi ur kura nikech wan gini a coalition agreement. Modongo gibro loso mbele ka gisedonjo. Sani gimodong mogik en kwayo kura nikech kisechako kwayo kura ni jogi mago jodiem ka Raila wacho no. To nyiso ni joka bende nyalo chako kwayo kura kigin monyalo wacho na an mara ni to miya uru mamalo no ubro neno kama ugoye. Kutumani neno ka kura nyalo lal. Koro mondo ochok kura gi duto kendo bed gi jogi duto te. Nyaka onyis jogo ni wan ni Azimio, go kura ne jo Azimio, candidate mochung' mane Azimio ma ineno ka manifesto mare, ineno ka policy mare, ineno ka gigo mochiko ugi ma nyalo konyo go ne gi ur kura. Kwasetieko goyo lweny masani wadwaro ng'iyo mar donjo State House. Waburo bet piny waneno kaka tich din kech jogi duto te gin jo Azimio. Kochako goyo kura mara 6 piece waneno ka dhi kelo koko mang'eny kech wasewinjo ka candidates moko bende wacho ni bas kara odhi okwa kura mara jo ODM wan wakwa kura marwa mamalo no gwabe kware nikech king'iyo kaka jo Azimio candidates campaign kaka wacho ni wan wadwaro mondo warwak Raila Odinga State House mamalo no miye uru to mapiny ni to miya uru. Waparo ni mano e campaign slogan kendo paro ka campaign strategy matiyo maber. Moloyo ni bro chopo kama koro candidates bro chako wacho ni kara an no miya uru mamalo no to ng'i uru ngano mobro miyo. Koro paro no ema nyalo konyo. Erokamano Nyerik mapiyo. Kapok idhi mbele an kaka nene apogora matine paro gi gima Eric wacho. Nikech samang Migosi Raila osechako wacho ni gouru kura ne jo Azimio. Gimoro Roslyn owacho. Mokwongo e kalatas mar go kura nembo mar Azimio en ang'o? Nembo mar ODM to wang'e ni machunga. Makiwacho 6 piece to jigo kura ne ang'o? Machunga uchiel. Donge machunga maine yiero mokalo ni wacho machunga. Sama koro nembo mar Raila Odinga ok en machunga. Nikech odonjo gi coalition party. En nembo mar Azimio. To ng'ato ng'iyo to nikech nitiere jok ma en sura no to boko gine ndiko boko ng'eyo to rangisi cha kende picha to ng'eyo. To kalatese mokwongo 3 kata 4 gi ka onge oyudo machunga. Bineno ka kura no dhi lal. Kane en ng'at ma adwa go kura ne Raila. Mar ariyo gwenge makaluo ombulu midware no ombulu kwana ta malo 100 yuwuog te. Joge jo independent, joge jo chama mamoko mani Azimio owuog te ogo kura kuom ranyisi ne Migosi Raila Odinga. Sama ankori dhi Kaluo ting'iso ji no go kura ne ja ODM. Bineno ka gima Eric wacho no dhi timore. Miya uru mara malo to timang'o? Utim ka kudwaro. Koro gini okoyot. Ananeno ni kech tabu mantie ni moko kuom jok ma ochung' ne chama madotero sera mar chama momiyo ber kigone Raila Odinga igo ombulu ne jo ODM kura. Gin jok mosechwanyo jopiny adieri ber nikech ogisetiyo ne jopiny nikech ging'e ni gin gi chama. Migosi Odinga nonego yud jok ma ng'iyo kaka idhi ng'iso jopiny makaluo gimomiyo nyaka gigo mano ombulu
ne jamachunga. Mana gima ng'isi nikech gima Eric wacho no to nyalore e pinje molony. Ma wawinjore ni wariuru pachwa kata kwa chopo to wadhi pogo lemo. Ma dwar mopogore ondiek. Ng'ama guoge omako mwanda. Iwinja? Ng'ama tonge ochuo le. Ema dhi kawo em. Kik wawuondre. Mane momiyo Migosi Odinga osiko wacho ni miyauru joma dhi konya lweny. Lweny no ok en lweny mar bunge mar impeachment. En lweny mar mesa mar pogo lemo. Erokamano. Wach mangima kabisa Nyakwaro Mgajwang', ini nene nade kaka japiny. Imbe nyalo golo pache kachiel at Ramogi TV KE at Ramogi FM duto nyalo otimore achiel kachiel. Nyakwaro Mgajwang', nyasi mar Afri-Cities nyorumo chieng' Sabato tarik 21. Nyasi manyo kelo kanyakla mokuom jotend pinje manosetiyo kanyakla kod jodito mag alensi mag pinje mopogore mag Afrika mar poro weche kanyakla kaka dangwa dong bombe. Nyasi ni mokwongo timore bombe matin mano ma Kisumu nikech thoth ne osebedo ka timore bombe madongo kane en nyasi mar 9. We winja na kaka mokuom jotelo manyo yore nyasi no nyo loso Nyakwaro Ramogi ma kaka ne giloso. In intermediate cities like Kisumu, plenty of evidence is already available regarding the dividends of devolution. Intermediate cities also have the potential to address inequalities among groups that have arisen from central power structures that disproportionately channel resources to few urban areas. Countries like South Africa have not only entrenched devolution, but have also devolved key public functions to other cities. Africa has a need for more investment and infrastructure development. There is capacity deficiency. It is estimated by African Development Bank that Africa needs about $170 billion per annum to be able to meet our infrastructure needs. So we are convening here at a very unique time in the history of our region and the world, and our efforts to build our economies back from the devastating effects of COVID-19 pandemic have been slowed by a myriad of events on the international scene, events which in many circumstances have put multilateralism as we know it under immense stress. However, I do believe that this summit reaffirms our resilience and our shared common goal as brothers and sisters within the African continent of making our towns, our cities. Mana kamano mano jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ka loso odiochieng' no mane yanga romo mar Afri-Cities mano timore boma Kisumu Nyakwaro Mgajwang'. Roslyn, ang'eyo ni winjo maleng' kata ne luwo nyasi mar Afri-Cities kata bende kamoro ne rao kata ineno gi wang'i kimiwa duoko ni no bedo nade kaka jafwambo gi keyo be ineno ka jopiny gini nochopo dwachgi boma Kisumu gi sirikal mar piny Kenya ka mangima. Koso ntiere moko manye neno ma onego beni kori dino? Paro ni ne wan gi nyasi maduong' kabisa Kisumu, makata kaka ni wuoyo gi jo Kisumu, aparo ni ma nyasi manonego beni giwacho ni giyute kabisa. To nyoro kana adonjo Kisumu to ng'eny ji ne nigi ywak. Nikech kata ni neno kata jok mauso kata rech e dho nam gini. Ne giwacho aparo ni no kwanyiso jopiny ahinya kendo no otegi jopiny ahinya mondo ging'e kaka ginyalo yudo maximum rip mar opportunities mancho biro. Nikech kaka ni winjo ka ji wuoyo, ineno ka ng'eny ji nokoyudo yuto mar biashara kaka ne wawacho ni yuto nonego bedi. To aparo ni kama en budho mokwongo maduong' ma waneno kobiro e pinywa kendo ok ni obet kata Nairobi kata Mombasa, obiro Kisumu. Aparo ni en gima nyalo wacho ni ma en learning point mar jowa. Ni koro buche madongo kobiro kama, tuneno ka kuchako pango chon. Mondo unene ni to biashara mane munyalo neno nyoro ne adwa biro dala to mondo na ayud kata mtoka ne onge. Manyiso ni ng'ato ka ng'ato noketo mtoka ne e biashara mar Afri-City mane nitiere. Koro nitiere jok ma burani no yute kabisa. To nitiere be jok mane burani omiyo nok gi yuto.
Kora paroni kata county government mar Kisumu onego koro sani koro burani koserumo to gi tek stop mondo giwachi ni to dhi mbele. Wanyalo timo nade buche maber kabisa kendo wane kaka jowa be yuto maber nikech sasa ma buche madongo dongo gi obiro to onego beni to piny wacho ni kane burani obiro to ngima wan olokore. Ok onego beni jok moko ema magi nolokore to moko ne magi ok olokore. To an aparo ni gini noloko kata sura mar Kisumu kani donjo ok en Kisumu maning'echa. Koro aparo ni buche gi koendelea biro biro loko piny kabisa. To katieko to ni winjo ka Migosi Uhuru Kenyatta wacho ni mae kaka obro chako intermediary mag cities mano wacho ni kineno population manitiere en mokadho milion 130 gi gimoro. Mano wacho ni king'iyo Africa mzima translate to 36% mar population. Mano en namba maduong' kabisa making'iyo tiwacho ni ma adieri en ji makobedo urbanization no team to loko ngima mar ji kendo kelo maendeleo mar cities manitiere go nikech sani kaka burani norumo Kisumu ok bibedo kaka ne en chon. Nitiere lokruok ma burani otimo ang'owa okelo ne kata in terms of kata kaka ji ne biro ni neno kata Kenya Airways ne wuok maonge ji Nairobi. Ne gibiro manyoro ginyocha ne gibira to gikawo ji kanye gikawo ji Kisumu. Koro ni mano ne golok pach ji kabisa. Erokamano. Nyaka koro to walok pachwa. Ma en mana chakruok mag gik moko mabeyo mabiro nyime kanye. Wacho kanyo ni county governments nyaka tim gimoro ni stock taking gi dho liech. Ginon ni to kanye mane wadhi maber kanye mane wadhi marach to mondo wadhi nyime to en ang'o gang'o monego watim. Eric, ok ang'eyo ni romo mar Afrocities ni kaka jafwambo gi keyo kaka onagi. Ipani no chopo kare koso nitiere moko to wanyalo timo nade dhi mbele. Aparo ni king'iyo kaka planning mar conference to nyodhi kare kaka jenye paro conference lakini jing'ur Kisumo ni yuto ne onge conference ko biro gi yuto. Kenda paro ni magi egimomiyo johala ng'ur Kisumo. Mokuongo aparo ni kaji no winjo ni Afrocities biro Kisumu jogo modak e counties machiegni gi Kisumo kata kuonde mopogore opogore no chako keto mipango chon mag timo ohala. Ng'at ne wachore ni kata jogo welo mang'eny mane ni conference ng'eny gi nok nind Kisumu. Ne ginindo e counties machielo counties machiegni gi Kisumu. Mano nyisi nang'o? Nyisi ni counties gi maling'ling ne gisetimo marketing mag counties mag gi bagi yudo welo go chon ma welo go kane donjo welo go donjo kose book hotel kata kuonde mag nindo kata magawa e counties machiegni gi Kisumo magin conference kende emane kelo gi Kisumo kochopo godhiambo to gidok e counties mag chielo. Mano nyiso ni yuto mano onego bed ni county ma Kisumo yudo johala ma Kisumo yudo magawa ma Kisumo yudo ne dhi e counties machielo. Mano puonjowa ni sama gima kama e conference maduong' kata nyasi maduong' kama e biro e county mamagwa. Nyaka wachak chon, nyaka wachak uso counties gi mondo welo gi kabiro kamora mang'in tinde lony ng'eny. Kidwaro dhi kamoro kaka jogo welo mane biro Kisumo, samoro idak Morocco, tinyalo dhi e mbui, timanyo hotel, ti book chon. Kore chal kama counties kendo otende manie counties machielo no neno chon bagi market counties go kendo gotende gi machon sama chon ba welo go kane gi Kisumo to gin gidonjo kane gisetimo booking. Mano emomiyo ka magawa kata kuonde nindo Kisumo nchano to conference to pong. Mar ariyo nego bende wachako uso counties mamagwa nikech jogo bende ma wach madhi mbele mar Kisumo en kama njore jokuoge ng'eny Kisumo onge kwir Kisumo koro ng'eny mago bende ogiluongo welo wacho counties ma conference dhi ni lonyo njore ng'eny jokuoge ng'eny koko ng'eny wanyalo dhi mana kanyo to kochopo gokinyi to wawuok godhiambo to wadok e counties machielo kama one waninde. Wineno kaka ta mtokni manitiyo go ng'eny gi nowuok Nairobi samoro gidhi ga Kisumo kochopo chieng' Jumamos kochopo saa okinyi kichopo Kisumo kata mtoka kidwa haya okinya yudo to kata nyoro nyan Kisumo chakre Saturday yudo kaka haya ng'eny ma jogo matimo ohala ywak nto karang'o motimore ma welon kae monego ben watiyo gi mtokni momiyo ji to wayudo pesa to onge kara jogo mawuok oko mar Kisumo no oseneno chon boseuso osekelo mtokni gi ema jating'o ji koro nyaka wabed matuta wang'i matuta ahinya chieng' moro ka wan gi nyasi kama wachak chon
waus county manyasi no dhie wang'isi ji ochak loso chon chak ng'iyo ohala ka gin kuonde mag magawa wachak uso gi chon mondo welo sama welo donjo kosetimo booking to gidonjo gidak Kisumo to yuto godong Kisumo nikech nyaka bed nyasi mago nyaka bed gi miluongo ni ripple effect ma jo ohala man kanyo kata jogo modak kanyo nyaka winj mit mar nyasi kama. Na nyari kero kama na Charles ang'e inyo igo kambi Kisumo kendo neno gi wang'i Eric wacho kanyo ne en mana rang'isi mar chakruok mar gik mabeyo mabiro nyime mak mana nyaka bed gi ikruok kaka jo kanyo no e yo mowinjore mar bende uso nyaka kama nyasi dhi betie. Victor adwa ni mondo ior na jo fwambo wa man Kisumo mondo gidhi ir Tend County gipenji ni tang'o manotimo Drogba gieto warito gi mwa Nyocha gilando no mokalo kaka Drogba nitie joma nodhi ma Kisumo neno Drogba gieto liga mochuni weche mag tuke gi weche mag limbe so nyaka watang' ahinya lemo mimiyo wagi samuket microphone e wang'i gik ma iwacho nyaka bed gik madieri nono to nyalo tweyi e kind achiel nyaka par kipenja anyalo miyo Free Cities auchiel kuom apar gikalo ma thuolo mokwongo ma Kisumo ne bago romo bilani mana kaka Eric owacho king'iyo kit twak manyo nitie king'iyo kit ikruok mane kuonde mane ji rome ne ber ne nyalo romo gi mora mora matimore e piny mora mora kuonde ma jowadwa gi ang'eno se dhi motime limbe romo mopogore opogore mbaka manya goyo nikech nya wuotho e Kisumo nyaka oko mar Kisumo jojua kali jo handa swekra jo halama chulo leses weg geche agomba ka gi kwanata malo maduong mbaka manya awuok e goen ni gimanyo okoso momiyo jomoko ywak to jomoko mor en ni mbaka mar ikruok ne Free Cities no konywando ji ng'ato kamoro para ni welo biro Kisumo wadhia wang'i adwa medo stock mar rech adar go ohala ne nitie maling'ling mamoko moluoro mano okena mano kende king'iyo iwacho ni Professor Peter Nyang'nyong'o kano ofwenyo ni ok dhi yene jo ohala matindo dhi loko ohala Jomo Kenyatta International Stadium chuny kama nitime romo to paro gi pache ni county ma Kisumo olos kama chielo ma jo ohala matindo nyalo use kata ng'iso mwandu gi mokel pap machielo Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground mano wach ni kidwa loko ohala kum ranyisi to register e yor mbui report manyo wayudo en ni jo Kisumu County kwanata malo 40 kende emanyoni kanyo kwanata malo 60 gin jomoa oko bombe mamoko kuonde mosebago rombe machal kama mae momiyo wacho ni kiny nikech mato koro rayaw gimanyo timore Kisumo ni dhimiyo Kisumo thuolo mar bago romo mathoth machal kama oketo Kisumo map mar piny mangima anan gi weche ariyo mokwongo gomba kamoriwo ji inclusivity ng'ini to kata mana parking boy man Kisumo nyineno picha moro manyo dhi mar kijana moyudho simu cha kamoro yudho simu nikech onge ohala moloki to neno ka jogi obeto dhes gi simu mae kama goe girungu iwinjo so en gima chakre parking boy man Kisumo dayo man Kisumo ng'at ma ondiki tich kwath joma tatu joma lupo e nam ng'ata onego beni ong'eyo ni gima kama biro thuolo manitie en kama okochuno ni nyaka waus ma chiemo kende ana nyalo timo ma nyowa gomba ka gi Joshua Nyamori owacho ni joma wuok e dho nam nonego ng'isgi ni gola rech mar kamongo e chuodho nitie joma Morocco ma Egypt mapok noneno in inyalo atiyo tich timo mano tiloso flyer ni bine kaka walupo e chuodho to ka gibiro to gimiyi $5 ka gibiro ji 100 mano $500 mano pesa divi mano pesa miseloso mang'eny mano pesa miseloso so thuolo nitie 50,000 kore nego fuku patch ji inclusivity ng'is ng'ato ni in giri mitimo ni mae gimi nyatimo in giri mitimo ni mae gimi nyatimo in giri mitimo ni to mano en mana ka jo piny giwegi be oloko paro Victor pod adoki jo piny nikech county ma Kisumo iwacho ni nochako romo mag sensitization mag puonjo ji dwe mar 12 to kani iluongo romo to jomoko ok dhi wan ok wadwar nyong'o
wan ok wayiero, nyong' ok wadwoki. Mago idwa rwaki ji tano tena, ok wadhi. Girwako siasa e gimoro amora. So mano be nyaka wang'i. To mogik, sirikal moro amora mar county onego bed gi office mar coordination. Mar tudruok. Ma kata kobet e office governor, ma tichne en ng'iyo ni conference biro, migawo mar ohala, migawo mar thieth, migawo mar tuke, migawo mar wuoth, migawo mar security. Ere kaka wanyalo bedo piny mondo wabed gi coordination malong'o. Wang'e ang'eya ni kae wan gi johala matindo, wan gi johala madongo. Kae wabro dwaro security, police ok oromo. Kijende ma wan gage town miluongo ni bouncers gi. Koro bi u register, wamiu special identification, ubro bedo ka un security marshals. Tiegruok moro matin. Wuotha e street maka welo koro wuotha odhes. Roslyn bro ng'isi ni kidhi Brazil sama conference ma kama nitie, otieno onge joma nindo. Roslyn giri ok nindga. Giwuotho iluongo ni street carnival nyaka piny ru. Gin gik manyalore kata mana Kisumu. Ng'isi e ng'ato ni bwana in koro in specialize mane ng'iso ji kaka inyalo los wuoche gi pien rech. Manitie mana volunteers ma direct ji gina e street. Idwa dhi neno kumilose wuoche gi pien rech bia teri. To teri kama longo. So office mar coordination no, ka counties nyalo bedogo, to nyalo konyo e inclusivity, e nywando pach ji te. Kae to biro bedo maber. But duto kuom duto, Kisumu notemo. Wawacha dier. Nitie jok ma ywak kabisa. To nitie jok ma nyiero ma nyicha ne an ka magawa moro Ngeso. Jotich wacho ni wan wagombo mani ka gini orumo kiny to miwa thuolo wadwa nind kata joma chiel. Watiyo throughout. Waol makaka watimre onge. Mago nitie. Mago be nitie. Kae to mogik, jothurwa nyaka puonjre riwruok. Ere kaka geche mating'o ji Afri Cities Kisumu nyalo wa Nairobi to Kisumu nigi jo taxi. To gin gi riwruoge. Dak giti gi riwruogi no, gidhi gi register mondo gin magi kel geche koa Nairobi. Nikech gionge riwruok. Ng'ato ka ng'ato winjo to dhi chamo kende. Ka ng'ato winjo to dhi chamo kende. Jothurwa nyaka puonjre riwore. Erokamano ahinya. Roslyn, wach mari mogik minyalo we godo jo winjo gi joneno mag Ramogi TV gi Ramogi Radio. Katieko mana kama Charles owe godo no. Aparo ni Charles gima bonego wanyis jowa ni ji ohero comfort kendo ji ohero gima beyo. Shida ma wantiere godo Kisumu en conditions mag mtokni mag ntiere godo. Iyudo ka ng'ato dwa yudo mtoka nyien ten mtoka ma yorumo makata kidwa tiyo godo. Koro iyudo ka mane momineno jo Nairobi ne koro donjo na Lodia nikech gikelo mtokni condition ma ji dwaro. Kata kidonjo e mtoka tiyudo ka e mtoka mineno koro kodi kama intiere. To katieko to en mana ni kawadhi mbele neno kaka siasa koro rocho. Hapa ni wik mabiro manyien cha IBC biro chako koro clear ji machung' e kombe mopogre. Wang'e ni list osegol kendo nitiere jok ma nyinggi biro buogo ji kendo nitiere moko mabe biro yudo ka onge list manyien biro donjo to kaka jopiny kwe e maduong'. To mogik taneno ka sani tuo mar COVID kanineno nyoro ni wacho ni koro sani kendo figures osedhi 2.1 manyiso ni tuo ni duogo. Waritre kendo warwak mask nikech tuo ni okosewewa. To kapok niyudo vaccine tiyudi. Motieko tagone mana Nyasaye erokamano ni endo kendo waneno wik manyien kendo watwak nyikwa Ramogi tiche ma wan ng'i kaka mbele mondo wadevelop economy wa. Kawuono wiyo wil mokiko mos ne joma ni dala kata be ni dala kamano. Chikni wacho ni akawuono ane gwen dipo ka go majite opong kana dwa chung tano kamani ko. Erokamano nyare ozimo sonwa jodala dute kendo wageno gi mokalo. Erokamano nyo kuom riwri kod okinyi ma kawuono nyakwara mga juang. Eric, wach mari mogik Eric. Wach mari mogik en ni joluo wacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Gimomiyo samoro kwada bedo gi nyasi maduong' ka Afri Cities ni ilande chon en ni idwaro ni mondo ji ochak yikruok chon. Kidwaro timo ohala king'e ni mtoka ohala mar ka haya omi thuolo mar higa achiel ma mondo ing'i kaka inyalo loko ohandi kendo inyalo manyo mtokni manyien kendo inyalo timo registration mondo iyudie bende gimoro kuom nyasi maduong' kaka mae kobiro Kisumu. Kiko bed ni in idwa rite wik ma koro nyasi odonjo no koro in kiparo ni inyalo timo ohala nyaka ichak chon. Mar ariyo en koro sani waneno ka
campaign period idhi chak juma manyien. Watemo mana ng'iyo giso nyagi ni sani dhi ng'i ka bende nyingi ni register mar kura. Nikech weche nyalo bedo mang'eny. Samoro nyalo paro ni nyingi ni register to kapo nono nyingi nyalo bedo maonge. Opportunity no reason no chiegni lor. Koro temane matek idhi ng'i mokuongo kibedo registered kaka jago ombulu. Mogik watemo kwayo jodala wani waritu rita kwe. Waseneno ka wadhi maber kendo nyaneno ka joma no biro kwinyo jopiny. Maparo ni ne gibiro kwinyo jopiny, gibiro timo campaign Migori, nurwako gi maber bakeno gidok. Mano e siasa mwadwaro wakel siasa madhi ketho nyingo ganda kendo madhi ketho nyingo nagi. Mano e kaka wanyo sero ombulu ndo wane kaka jotelo mwadwaro nyalo kao kom. Makmana kamano jogwara kero kamano makmana kauno wabiro molewa lakini ne wan managi mugo moro matin mano mako. Ero kamano uro. Charles, watieko chenro. Wach mari mogik. Mokwongo adwaro uragi Eric eduoko erokamano ne jodak ma Siaya gi Migori. Pile pile wajawacho negi ni Siaya gi Homa Bay. Siaya gi Migori. Siaya gi Migori. Seche moko ng'ato timo gimoro mar yiem mar kwinyi mondo yud gimogo e mbaka. Ng'ama riek itimo gima no opar ni nyalo timo. Josiaya gi jo Migori erokamano uru kuom rwako welo. Watim mane welo mamoko duto ne. Ma wendo mane ni? Jatend Safina? Jimmy Wanjigi. Nyodhi Homa Bay. Siaya gi Homa Bay. Yes. Mondo migi lok paro kit weche makoro ka gisekoso gima giwachi to gima kamane ma gibiro chunje ni ne kaka ugoji thuru. To seche ma wacho mano kata mane gweng kom MCA, kom mjumbe, kom woman rep, kom MP, kom governor onge tiende mondo wachwer rem jowete wakayem nono. Onge tiende, onge gima biro konyigo. Be ok mimedo mbulu e dep ng'ato biro mana medo chien kuomi in mi itimo tim makamano. To katieko Victor koth chwe gwenge mathoth jothuru opidhi yien. Wapidhuru yien. Finance bill uneno ka nengo gas dhi medore tiene ji dhi doke maka. Wadoke maka to wadhi doke chien e wuoth. Wapidhuru yien, warituru alwora, waber lwasi marwa, waber piny ne tieng' makiny. To mogik Victor, jariako moro nowacho ni dhier ok en koso pesa. Poverty is not a lack of money. Dhier en koso paro. Ka in gi paro kata ionge pesa, tibiro yudo gimoro amora midwaro. Ti gi wiye momiyo Nyasaye omiyo obwongo. Nyinga Charles Odhiambo. Erokamano. Erokamano. Man nyako mogo jwang mano yo moyedhi mar tieko chenro maka kawaneno kinyi makawuono pod atimo mos ni bet wachako molewo matin kalu koda mago mane ok nyal geng'o. Kata kamano mor ni yie mar bedo kod kinyi makawuono nyaka ne wachake sario gi dire kanyo. Wamedo go mbaka to gin mbaka makelo konyruok. Abro wewe lwet jo wete wa moko maber buta e chenro mar mbakoromo mana bang' ndalo dakika manok kende. To gima duong' ahinya kwa Ramogi tarik 5 dwe mar auchiel kaka Charles osewacho ni piny gima biro hingo nyasi mar rito alwora marwa. Bede gi duol, bede gi ting' makikwana joma nokonyo rito alwora marwa. Tibedo achiel kuom jok minyalo para. Romo mar Africities manyo timbre Kisumo, achiel kuom weche mane itwake gi chuny en wach mar lokruok mar futo mar kor lwasi. In kaka ng'ama pod ngima mane bwo piny ka, en ang'o mitimo mar konyo rito alwora? Oriti makawuono, nyinga Victor Otieno Juma.